tuone hiyo list ni wakina nani wako pale. Sirkand Piny Amerka kokalo kuom jagoro mochung'ne pinje maoko e piny no Senator Marco Rubio osingo mar miyo piny Kenya sir e chenro mar kelo kwee e piny Haiti kokalo e romo motimore e piny Amerka e boma ma Washington DC e kind Senator Marco Rubio kod jotend migepe Musalia Mudavadi bende yango ni piny Amerka onyiso mor margi kendo ochiwo puoch kod paka ne piny Kenya e okang' mar medo chiwo telo makare e kelo kwee Haiti. Mudavadi odiochieng' ma kawuono igeno mar timo limbe piny Dominican Republic e chenro mar keto winjruok e kind piny Kenya kod piny Dominican Republic e wi chenro mar bedo thuolo e kawo obila mohinyore e kinde lweny ma Haiti kendo chopogi e pinyno kendo mar yudo thieth. With whom we also discussed the Haiti mission, the Kenyan mission in Haiti, and I am pleased to actually acknowledge that he gave us assurance that they will continue to support the Haiti mission, and they also acknowledged the very, very critical step that Kenya is playing in providing leadership for this mission. We are engaging with that Dominican Republic government so that we can sign a memorandum of understanding that will support the Kenyan security personnel in Haiti in the event of any need for urgent medical evacuation